ne wang'eyo ni en chieng' maduong' ahinya ne second liberators. Second liberators, Raila Amolo Odinga gini ema gin conveners madongo. Ka iparo history ma Kenya, Raila Amolo Odinga nomaki kane pok ochopo chieng' mar Sabasaba, ka gin gi Matiba gini gi Rubia, ma en nokoneno Sabasaba, nene e jela. To ji mang'eny nowuok manodhi Sabasaba. Ahinya ka waparo ng'ano miluongo ni Martin Shikuku, the late nosenindo. Waparo Jaduong' Orengo, Governor Orengo. Waparo jogo duto mane nitie kanyo. Waparo Reverend Joya mane nitie on the street. Waparo Bishop Okulu, the late. Gi jogo mang'eny, joluo ne nitie kanyo mang'eny manowacho ni telo mar one party system koro ne nyaka gol, mane en KANU, kane gigolo gimiluongo ni section 2A. Ne gidhi ka ging'eyo ni sirikal ne ritogi. Ne gidhi kendo ka ging'eyo ni idhi gogi. Ne gidhi kendo ka ging'eyo ni jomoko ibiro negi. Ne gidhi kendo ka ging'eyo maber ni jomoko modong' to biro kawo ting'no matek kendo dhawono ni to nyaka chik mar section 2A ne gol mondo wabed a multi-party state. Ne gi succeed nikech bang' mano Moi nodok piny matin, ma ji noloso, ma multi-party system nobiro e Kenya ka. Nyoro ne en higa 35 nyaka 1990 mane gino timore. Aparo ni kane ng'eny ahinya to aparo nyaka nabed ni an koka join form 1, ni pod atin kabisa. Bob to ni pok onyuol, pod ne gi nyithindo matindo kabisa. Un jo matindo ni pok chopo kata kanyo. Wasomo gi kitab historia. Wasomo gi kitab historia. To kane wang'eyo, nwaneno ka chik no change. Bang' mano ne ji oloso ma ji owacho ni katiba te koro nyaka loki. Be noloki. 2010 constitution and a new constitution. Nyoro ne ji paro ni kane waparo rapar mar Sabasaba kaka noneg ji 15, ji miche mang'eny manogo bunde, moko nochiel bunde, moko notur, moko be nomaki, ni no nyalo bedo chieng'no mane jogo duto manokelo ogorenwa second liberators ne nyalo biro kumoro achiel madhi Kamkunji ground. Unfortunately, kawuono waneno ka Kamkunji ground, aneno kigere gimoro. Koro akia ni wadbiro celebrate gini kanye, nikech Kamkunji kanye mane gine nochakore. Kuondego nowinjore owe kaka kuma sacred ma ji nyalo dhi adhiya to ji tuge mpira to rally be naneno mag ODM be nitero ga mana Kamkunji kanyo, kanye ma ng'ato ang'ata ne nyalo dhiye. To koro igere ok wang'e ni igere nang'o nikech ok wachak obed gi Kamkunji moro. To jo ODM be samoro ok okonowa kata biro kigo koko ni igere. Jo ODM be pok onyisowa ni igere. Aparo ni chalo ni ging'e gimoro. Bob biro nyiso gima ging'e kanyo. Koro kodhi mbele tawacho ni ko Jaduong' Raila Amolo Odinga, former prime minister, ne ji paro ni nyalo chopo kanyo. Kech nowacho gi dhoge ni obro dhi Kamkunji, kendo en rapar maduong' ahinya mar jogo manogore ne pinyni mondo kel, iluongo ni second liberators, mondo gikel change mane waneno sani kawuono. Change ni ok nobiro kama, ji nothoe kendo remo nochwere. To noparo ni jogo ne nyalo dhi kanyo kendo Raila Amolo Odinga ne nyalo dhi kodgi. Ta winjo kowacho press statement ka en Serena ni kumoro amora nodin Nyoro. Adwa nyisi ni Nyoro nadhi K24 gokinyi kabisa kogwen kabisa. Nakadho roadblock madhi auchiel wuok Kilimani ka midhi Kileleshwa michop Kijabe Street. Roadblock madhi auchiel mondo achop kanyo. Ji mang'eny nokochopo tich Nyoro. To napenjo ni to roadblock moket mang'eny gi, dipo ni roadblock gi be oket ne jo Raila, to kata Raila be oket ni. To kane Raila Amolo Odinga obiro mowacho ni roadblock ne nitie mang'eny motamo jo piny dhi Kamkunji, to koro wakia ni natko report cha be ibiro time, wakia ni 10-point agenda cha biro time. Tanano ka Honorable Raila Amolo Odinga wuok gi point maduong' kowacho ni enclave, a discussion, nyaka koro wachak loso kendo, mondo kwase loso to kendo wadhi referendum. Gima dang' aher wacho ni weche go beyo te.
to gin ema gin malo, gin ema nyaka gichak wechegi. Gin ema nyaka gichak wechegi nikech ka ODM nitie sirikal to onge sirikal, koro ng'ama dhi chako wechegi. Biwinjo gima wacho? Gima wacho en ni gigi duto weche miwachoga ka en gima iparo ni sirikal ema hinyo ji, kaka jo Gen Z paro ni sirikal ema hinyogi. En opposition ema koro wuok matek to chako wacho gigi. Mane gima notimore e Sabasaba, mane gima notimore e 2010 constitution, mane gima notimore e changes mosebedogo te, gin opposition ema wuok. Opposition masani ni koro wadwa wene Rigathi Gachagua nikech koro gin gichalo opposition, koso wadwaro ni mondo Raila Amolo Odinga kako sebedo kako konyowa higni duto mondo ene mokaw wach ni otimre nade, oternwa go mbele mondo wang'ane nwadhi kanye. Michael, kapok awuok ir mondo adhira